Fred ZB Owino en osiepna ma en osiko mnang'iyo ni to bura ni bro tiek karang'o mondo gidhi gi larre papo Yumugo berite so ji mang'eny madwa ni kaber to do mondo tim gimono maber mowinjore ma Kenya ok bede gi lal mora mora so mane geno man gode wach IBC wach mara mogik VOJ gin weche ariyo achiel en ni dhano ka dhano e thur Kenya ka nigi ratiro mar bedo gi pache aseneno ka mbui lweny ng'enye ahinya to ne ogandawa ka ng'ato wacho ni lwenje madhi mbele gi ok marwa mano pache wamed mana jiwe ni mano pache en gi ratiro mar wache en gi ratiro mar kawo chung'no ka ng'ato bende wacho ni gik matimore e piny Kenya ka ok berne mano bende mana pache wabedi uru gi thuolo ma ng'ato ka ng'ato nya wacho pache mochungi pache no nikech ingeni sama ichio gokinyi ngima ma Nyasaye omino ine minene kakidware ine mipange kakidware koro kik wach ni ka ng'ato wacho ni sirikal ber tikawe gayany tang'o ni no kine ang'ango mano pache wawe uru ka ng'ato bende wacho ni sirikand ni ok tine maber mano bende mna pache wawe urawe dhi e ng'anyo en hero mar ng'ato ni jaluo no kodhi e ng'anyo jaluo rach jaluo ndhogo ji ng'ata madwa dhi e ng'anyo mana kaka nawacho juma mokwongo nang'e yawuot oganda wa mang'eny ma bende nowuok awuok dhi e ng'anyo ne gintie so ng'ato madwa wacho ni jomoko dhi e ng'anyo go ndhogo ji no oyo gigi en hero mar ng'ato itiek gima chunyi dwaro itiek gima chunyi dwaro jomoko dhi bende ber jomodhi bende ber mogik an okegem to weche matimore yala ok ber juma mokalo nye waneno ka kamoro Sagam area mar Simbi kanyo ma en kar ohala ma gwengi mamana nye wayude ka fuonde dhano moko nyoyudi to ka chopo weekend to achiel kuom osiepwa ma bende winjowa gi janeno wa matuklu Jakinyamodi bende nyaneno kowacho ni watne moro nye olal to nyoyudi ka unegi adwa kwayo jogo ma nigi weche magarita makwe masiaya ta hinya mayala mondo gidonjre weche mayala ok ber Nyakoram Gajwang' wa timo mos wa ringo oko mar sa nikech weche ma otegno mane wawacho kinyi makono watimo mos machielo ni ne wan gi ng'ikruok ma joma